Wayudo ng'ama loso sirikal mokone oganda mar Luo biuru wati. Alright. Edi ne muok. Ikunyo to jomoko dakie. Itiyo go oganda wa marach. But en gima lit ahinya ka kawuono anya bedo kuma jaduong' Martin Ogendo wacho ni tiyo gi joluo e yo marach nikech Martin Ogendo temo thino gino endo ma jo Azimio timo. To ma obedo malitna kabisa en ni kare ka ji odonjo kumoro ma gibilo gimoro, iwacho ni kopo ni ogwang' obilo remo to onego anega gwendi, kata kopo ni ondiek obilo remo to koro onge okia kama ochung'e. En gima lit ahinya ka jaduong' Martin Ogendo nyalo wacho ni itiyo gi joluo marach. Koro nyiswa ni ok ti gi joluo marach. In fact, Yes. en gima ok onego ni a e dhoge nikech king'iyo gigo eko ma Azimio timo, asebedo e buche mag Azimio gi eki nyaka ne wachak go buche mag baraza ka wachako kode mana kane pok wadonjo e maandamano. Wadhi e buche gi eki Kisii, wadhi e buche gi eki Busia, wadhi e buche gi eki Mombasa, wadhi e buche gi eki Nakuru, wadhi e buche gi eki kuonde mang'eny Nairobi. Kasto wabiro e maandamano. To kwachako maandamano, maandamano kane ochakore, ochakore kwabiro kamoro ni Kamukunji. Kwawuok Kamukunji, wadhi Isili. Kwawuok Isili, wadhi Mathare. Ka ji odhi wuok Mathare, ji odhi Donholm. Ka ji wuok e Donholm, manyo mar ariyo otim Kawangware. Kawangware king'iyo kata mana namba mar joma odake gin Waluya lilo. Kwachak wadhi kendo kamoro ni Kware kama koro koro igoye mtok jakom Raila Amolo Odinga gi bunde. Kanyo endo kidhi e statistic marwa en Embakasi South kuma jo go eko ma jo Akamba emopong'o. Mano mokwongo. Omiyo kichako thino wach mar maandamano gi weche mag baraza mwagogi eki, kata kawuono wantie Kamukunji. En gima lit Kenya wacho ni joma obiro Kamukunji ka te ni gin joluo. Mano e gima iwacho. To moloyo ni jotendwa mantiere mag Azimio ok en Raila Amolo Odinga kende kata Eddie Okech moro kata jaduong' Oron ma Kisumu kende madhi Azimio, buche mag Azimio gi eki. Jotelo madhi kuno go te gin jotelo moa e kabila mopogore opogore e Kenya ka endi. Omiyo gima sani iwuoye mathago jo Kenya, weche ang'wen mwaketo, gin weche adek by the way jaduong' Ogendo. Waketo weche ang'wen e kom. Wach mokwongo en wach mar kech machamo ji e Kenya ka. Onge ke joluo to onge ke jo Turkana. Kech makaji ni kaji te, omiyo jo Kenya te nitiere. Kata kawuono Mwangi wa Iria, mane gavana ma Murang'a, nobiro mowuoyo matek ahinya e wach kech machamo ji Central. Mar ariyo mwaketo en wachno endo mar sava. To mar adek mwaketo en wachno endo mar manyo referee madwaro dhi goyo firimbi e yiero madhi dhi 2027. To mogik en jotendwa moyier e chama mopogore opogore mawuok ni gin koseyier gi ODM kata Jubilee kata DAP Kenya to gidwa dhi e State House ni gidhi chiemo e State House to giwe joge gi mondo gitiyonegi tich e bunge to giweyo. Now, gimomiyo awacho ni lit ka ineno ka jatend Luo ma nyadhi, jaduong' Ogendo ne en ng'ama noyier kane pok ok ipogo Homa Bay gi Rangwe. Kendo kane otiyo notiyo maber ma ok dang' ariambi. Notemo motiyo matek. Koro kogik sani endi ni oonge bunge, en e State House to obukore to owacho gik moko ma katiba ok oyango, en gima lit. Nikech gima duong' miwacho sani endi moloyo kata wach chiemo en wachno endo mar weche mag yiero. Weche mag yiero mokwongo katiba marwa e chik e pend chike 35 wacho niya ng'ato ang'ata e Kenya ok jaluo kende, ng'ato ang'ata e Kenya nigi teko mar yudo information moro amora ma state nigo. Wa watiekni nikech ka ma is a very important part monego bed ni oganda understand. Ne en jaod bura to sani koro oketho weche mag bura. Nikech gik mwamanyo wamanyo kaluwore gi katiba marwa, wan wachung' ne katiba. Aya, Mar ariyo, idhi dhi mbele, yes. mar ariyo, weche mag chike magwa mag yiero te ok dik e pend chike 86 emochako wechego eko mag IBC, emochako wechego eko ma kane wadhi e bunge to los chike adek mariembo weche mag yiero. Chik mokwongo en iluongo ni IBC Act, weche mang'iyo kaka IBC tiyo 2011. Chik mar ariyo iluongo ni Election Act 2011 bende nitiere kanyo endo. To chik mar adek bati e chik miluongo ni Political Parties Act. Mago e gik mariembo weche mag yiero e Kenya ka. To king'iyo chikno endo mar Election Act section 44 both A and B wacho niya, ka IEBC osetimo yiero motieko, nyaka otim audit mag gigo eko miluongo ni server te moket ayanga e wang' jopiny kaluwore gi article 83C mar 86C mar constitution. 80, pend chike 86 matindo C no wacho nang'o? Owacho niya, yiero ma ibo tim Kenya ka ibo time ayanga ka jopiny ng'iye maber manene te kaka en. Koro gik mwawacho gi eki ok wacho ni gin e pach Raila Amolo Odinga kata e pach Edi moro kata pach jo Azimio moko. Magi gik ma chikewa mag katiba to gi chike mokal koa e yiero, koa e bunge ema dwaro. Okay. Server ni.